Sirikal koro kawo okang' mar gayo masinde mag apaya kata masiche mag apaya kokalo e chugo kit fwai ma dhi chuogi joketho chike apaya. Ote mogol gi NTSA oyango ni kum idhi chiw kokalo e yor ote machuok e yor simu, kendo jaketh chik apaya idhi dwar ni ochul fwai e thuolo ma ndalo 7. Jafwambo marwa Dana Olonde miyowa ler. Okang' ma koro sirikal okawo kaka achiel kuom yore mag thiro medruok mag masiche mag apaya e pacho kae bang' yangore ni ji ma ok tin ni 5,000 ne otho e masira mar apaya e higa mokalo. Kwan ma osemiyo sirikal wich bar kendo ma ochuno ni NTSA okawo okang' mar keto okenge motegno. E juma mokalo e kinde yudo ripot mar nonro mane otim gi duol marango weche mag ratiro National Council on the Administration of Justice, jatend piny William Ruto nyocha onyiso jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir mondo rang kaka inyalo chak keto e tim fwai machiel kachiel e apaya. We do not need to argue with offenders. The cameras will provide foolproof evidence that they are in breach. Number 2, we do not have to go and bother the Chief Justice in court. The fine will be predetermined. When you have committed the offense, you will have a fine on your phone instantly. Manamatin ne juma achiel, duol mar NTSA ochiwo ne jo Kenya chenro mar juogo joketh chike apaya makoro chakore kendo wang'ni koro biro timore e yor lony manyasani. NTSA oyango ni jogo maketho chike mag apaya idhi bed ka ioro negi ote machuok e simbegi. Otego oriwo kit ketho ma ng'ato timo kod fwai ma omiye. NTSA wacho ni jariembo idwaro ni ochul fwai mare e thuolo ma ndalo 7 kochakore odiechieng' ma omiye kum. Chudono itimo ka okalo e bengi mar KCB. Joriembo manigi gowi mar fwai ma pok ochule mbuino idhi lornegi tiyo kod chenro mamoko mag NTSA kendo nyinyo mag gowino biro bedo kanyuolore. Sirikal oseketo tenge picha moko mag menyo ng'we airititi kod ketho mamoko. Gin chike mamulo joriembo mag nyamburko mating'o jowuoth, nyamburko mag ji giwegi kaachiel kod jowuoth tielo. NTSA wacho ni chenrono itimo e yor lony mar kompyuta kendo onge dhano madonjore kod mibadhi e yo moro amora. Okang' ma koro NTSA okawo luwore gi Swan Manyocha jatend piny osundogo migawono ka e thuolono ne owacho ni mano dhi duoko piny masiche mag apaya gi atamalo 70 kendo fuong'o pek ma sirikal yudo e bajet ni mar Kenya tiyo gi ma ok tin ne shillings bilion 450 e chulo nengo mar thieth ne ji ma oyudo masira mag apaya. Kopogore gi wach mar fwai, sirikal bende oyango ni pod manyo riekni mamoko mag gayo masichego ka okalo e tudruok gi bede migepe mamoko. E thuolo mabiro, igeno bende mar biro bedo kod obila mag trafik mani kod picha kuomgi manyalo menyo ji maketho chike. Dana Olonde, Ramogi TV.